ber mane ma ojende kaka wan kata ng'ata yudo ng'eyo kumoae. Ere ber ma ja karachuonyo nego be ni ng'eyo ni en ja karachuonyo dot makama clan makama. Tie ber mane? Ero kamano kuom penjo no. Ng'ama kia korgi kikia kori na slave. Inang'o? A slave. Kikia koru. Kadhi e boma mokwongo, inyalo paro Moses kane jo Israel odhi kodgi cross Red Sea gibiro, oketo gi kuma ji dake numbers. Dhood joka Joshua bet ka, joka Daudi bet ka, joka Nehemia bet ka, numbers. Kila mtu korgi. Ili nyaka. Wabi koro kibiro karwa ka, jaluka jolo korgi. Kichaka Lego, Ugenya, kadhi mbele nyaka Karachuonyo, nyaka Nyamkago, nyaka joka Kisingri yote, kila mtu kargi. Kanyi winja? Now, berge kuru mo kwenye nachiel, inge kumi ae. Mari ingi wachni. Kendo kinyal kendo wachni. Kuro jani masani, tabu wango wazee wa generation maro. Okuyudi kidi menshi nyatili gigi. Niketi odi school mo nukadi page. Yes. Chon kone tido dani nyalo goni mbaka. Sani unge dani magoni mbaka. Siwinde. Siwinde. So dani unge magoni mbaka uge. Kuri nge bukmanya ti kone no, tongi okeli jakanu, tungin kano klano ma kanye, yokubura na kanye, yokore na kanye, yokubura, yoka gite. Kano kabonyo tu wan hamanadi. Kidi ugenya bingi jokoru genya kanye. Kidi gimbe ingeyo. Kidi kajulu bingi. Kisumbe ingeyo. Koro mano miyo ojana kajana tinge kumokorgi. Ay kos kenge koru, koro kiri munya kuru kinyal kendo.